Kawanchiri weche motimore kod riwruok Uganda. Jakom maduol mochung'ne chenro mag apisas mag obila pacho ka Amani Komoro jiwo geni mawuok Tana River mondo were kod pogruok kaluwore kod dhoudi kata dinde ka ojiwo ber mar kwe ne dongruok mar piny. Kolosi kinde tuke mag adhula e alwora ma Tana Delta, Komoro yango ni duol mochung'ne obila oketo maine neno ni kwe obedo e kind ogendni ma pacho ka. Bende tend arita e gwenge go jiwo jopiny mondo ti kod tuke kelo jopiny kanyakla kendo chwalo kwe ma kelo dongruok e gwenge. Dhamira na madhumuni ya tournament hii ilumwa tuwezi na tusikubali, na nasisitiza hapa, tusikubali kugawanywa katika mirengo ya kikabila na wala ya kidini, kwa sababu huo ndio mwanzo wa kuporomoka. Sisi kama viongozi tujaribu kuhimiza watu wetu wakae pamoja kwa umoja, upendo na amani.